inyal tudre kode yo makare. Inya yawo microphone mari FCPA Esbon Omolo mondo mi watudre kodi penjo ageno ni iwinje kato bang'e inya chaka wuoyo kanyo to wadhi yudo signal mari kanyo achiel kachiel mano mar sauti mari. Hello Cleophas, iwinja? Hello. Wawinji makare sani. Erokamano, awacho ni mokwongo ago erokamano ne jaindi Kisero. Aparo ni oselero mayo maler gimomiyo sirkal kamochope ni nyaka koro donja e chenro mag weche mag PPP nikech gope ma sirkal osekawo higni machien go osethung'owa makoro onge thuolo ma sirkal nyalo tiyo gi omenda mwachoko kaka ushuru mondo mi wachul gope kaeto wadong' gi pesa mwanyalo chwalo go weche mag dongruok ahinya wang'iyo dongruok kata projects machalo apeye madhi thurwa kawuok Nairobi kochomo Kisumo, Busia gi Malaba. Omiyo en gima kare ka sirkal odhi gimiluongo ni PPP. To machielo en ni mondo mi chenro ainagi otimre yo makare, ber ka jopiny ong'eyo kendo fuonnegi tiendgi gi gimomiyo magi timore. Chenro mane okel mar Adani manonego wayargo apaya mar ndege ma Jomo Kenyatta ne jopiny owuoye marach ma gikone nochuno sirkal mondo mi ogweye oko. To kinono tiende matut, kamoro ne ok opimne mana jopiny to en ang'o midwa tim, en mwandu machal nade ma jo Adani gidwa kelo, to ka gikele to en winjruok mar higni adi, to ere kaka odhi konyo jopiny. So nitiere gik mabeyo mabiro gi projects ainagi. Ranyisi en piny wechegi maler, to ne kero ringo kode ng'wech kabisa, ma sama ne ji chako penjo mang'eny to iyudo ni gino noseger madhi karumo. Ne wawacho weche mang'eny, kendo adier nitie gik moko manok odhi kare kaka notime, but kawuono king'iye maber okonyowa. Omiyo riwruok machalo kaka mar United Nations manitiere gi giri mane paro kata ni koro gidar Kenya ka nikech kia Jomo Kenyatta mondo mi chop gigiri ikawo kata mana seche 3-4. Kiwuok kata mana Westland ni dwa dhi airport en seche 3-4. Sani iyudo ni mago koro losi. Mak mana ni koro bedo ni chenro mar yawo apaya ndege ma Jomo Kenyatta ne ok owach ne jopiny e yo makare, nomiyo joma ne pingo obiro gi weche mang'eny magikone ber mano onego bed nobedogo koro jowa ok ne. To adieri makende en ni king'iyo airport marwa ma Jomo Kenyatta e higa achiel onyalo handle passengers kata jowuoth milion ma kang'eny taboro. Ma tin kabisa. To chenro mane nitie ni ere kaka enyalo bedo ni onyalo chwalo kata jowuoth mahawo kata mana milion 22, milion 23. Mano gima kotimore, jo Kenya Airports Authority gi jogo matayo chenro mag wuoth apaya mar ndege gi nene paw ndege, nitiere omenda mang'eny mabiro donjo. Wego ohala mantiere thurwa ka. So nitiere benefits mang'eny ma opondo e yor airport moyar matiyo manyasani maber. Welo mabiro kae mabende nigi kata seche moko 5-6 kapok giidho ndege machielo, ginyalo wuok gikawo expressway gidhi gine kata Nairobi National Park. So nitiere benefit mang'eny ma gikasani waonge tekono kalure gi ushuru kata gope mwasekawo mang'eny. Omiyo PPP en gima kare, en mana ni nyaka fuone ne jopiny e yo makare magineno berne, kendo nyaka watem ni wawuotho gi jopiny, to bende nyaka wane ni jogo mok nyal tere kaka waneno ni wakonyogi. Omiyo nitiere alternative mabende nyaka imigi. Omiyo ka ok idwa tiyo gi expressway tinyalo yudo laini moro mabende riwo, lakini PPP ni ober manyaka wakawe, nono to wabiro yudo ka weche mag dongruok wabiro ywa chien. Ohala mariwowa gi pinje machalo pinje mag Uganda kadhi nyaka Rwanda nyaka DRC kocha, ka tedore gi gi portwa ma Mombasa, nyalo medo dhi malo, kendo ibo yudo ni jogo mantiere corridor ni te biro yudo ka ohendni matindo tindo ma cottage nyalo dhi nyime yo makare. Omiyo an gi pacha aparo ni PPP project ni en gima ber, kendo en morna ni nitiere chik moseket ma koro iluwo ma mondo mi mano timre wabiro konyre. To bende nitiere gima jaindi Kisero wacho, state owned entities bende nitiere kaendi ma ok dhi maber.
parastatal ma pacho ka ma kamoro nikech achaya ma dhano nigo e gir sirkal ng'ato we mane maendi ok en gira iyudo ka kembe ji giwegi bet ji thoro rito makare omiyo kawo kembe ma ok tim maber mamuonyo omenda mag sirkal ketogi apaya ma ginyalo fuono rieko gi expertise motenore gi private sector en gima kare kendo waseneno ranyisi kaka Safaricom ne en kambi mano onyuol mana kowuok e Telcom to kawuono en kambi maduong' ahinya nikech oriwo private sector investment kendo oriwo mwandu maginene kato okelo jogo man gi lony e neno ni ere kaka ginyalo timo gige yo makare mondo mi giyaw chiro ma gitiye kata ma gitime ohala to bende mano be konyo jo Kenya kamoro ingo omenda madine wayudo kane wapod wadonga kode ni pod en e lwet sirkal to bende ndiko ji mang'eny jogo be chulo ushuru bende e yo mopogore opogore omiyo en gima kelo dongruok kendo neno kaka wuono kembe gi koro moko yaro bede gi wuok nyaka oko mar Kenya omiyo en gima kare neno ni kama sirkal ok nyal tayo chenro e yo makare to gigi ber kokete lwet jomoko giwegi mak mana nitiere moko ma bende sirkal nyaka tang' ahinya nikech nitie moko ma ikete lwet dhano giwegi to bende onyalo bedo moro ma kata security mar piny bende nyalo bedo ni ok ni kare so nitie kaka nyaka itim gima ne Michuki wacho ni juggling the liver i balance moro koni mano me sirkal nyaka pod donge lwete kata gi shares moko matin mamiyo ging'ego tang'o madhi nyime kamano nakama ichope kar kanya arwaka jaindi Kisero bende kar kae iwacho ni sama itimo public private partnerships gi iwacho kembe